An kanye kama giki. Adwa nasoma nemo kuom ote mabende joneno oronwa kata kapok wasomo ote Ojuka gimoro ili mana mapiyo piyo kapok wasomo ote. Ayegi owadwa mo Okinda nikech ingene jaluo oerga ngama they always elect strong men. Gidwaro ga warriors. Emomiyo waseluo bang Wuod Meri Nyarodi mane Raila Amolo Odinga for that time. To king'iyo kikosi kada jok manotelo mano Azimio kanotelo e Bomas kacha. Gin jomoko mok nyalo make decision. Gin jomoko ma kada king'iyo gi to ginyalo chung koting'o rungu ka jiluo bangi. Emomiyo aungana gi nyieni. Koro jowa mang'eny mandala mancha ohinyore kata rakruok mancha odwaro mogo becho dok piny. Yo minyalo dogo mogo bech piny en yo mane sirkal mar William Samoei Ruto ni okawo. One, ineno kano subsidize weche mag production kaka mbolea from 7,500 manoket gi handshake government man Eugene Wamalwa nentiere to 2,500. Ineno ka mogo bech piny Migori sani mogo oduma en 120 to 75 shillings. From Mano do mama pokore. Yes, 75. Mano goro ngeni en kilare. Kichal ngama ngiyo 75. Jo Migori maneno okinyi makawono nyalo chwalo nwa ote giniswa ka banena dira. Kidhiri osiri kacha. Ino ako pongo kanyo kabisa. Oduma mudhuro. Ineno kane gichak ging'iyo weche mag pur. Iwinjo. Ngisi ni sirikal ma wan go ni ma sirikal makan serve the interest mar oganda. Wawere gi jo Azimio gi jogi onge gik mangiso. Haya, we wasoma nemo kuom ote ma joneno magwa maneno wako kale Facebook kacha. Chwalo no okinyi makawuono ote makamago e wanyisi ni nyalo chwalo no e Facebook kata e namba mar 3 auchiel nono. Ote mokwongo mano mara makuogo Mark Petro wacho na winjo ru piny maber kawuok Muhuru Bay ayie gi okila corruption ema inyowa e Kenya ka national government osefelo jopiny. Mano ote malewa hinya kanyo. Ote machielo mara Brakuku George mar Thinlicho Hinga Migori County wacho ni Joyce Penjina wendo wa ma support serikal ni kara ngama wacho adiera. Nyocha jalup president owacho ni pesa ose orne county bange oloko ni counties kikrit ni serikal mamalo dioro negi pesa kendo sani awinjo ni idwa or pesa kendo yawa kara miriambo gi misinformation ni wadwa bedo go nyaka karango. Mar ariyo owacho ni nyatike kae sani kabuto jidar to osiepa no wacho ni Migori onge oula. Joyce Kone owach gima ong'eyo e weche tek to atayo jotendwa gi ginyisowa ni gin gi dich gi politics maloyo ngima oganda. An report no adagi onge fuongo ngima ne jopinya. Mano ote mabende Brakuku Jojo oro kanyo ote malewa hinya. Bernard Okeyo wacho